Eric, ere okenge mowinjo bed ni itimo mar neno ni oganda oyudo ratichgi? Ere kaka ratiro chalo ne jok ma gin weg jogi? Ratiro owinjo bed ni chal nade ne jal machal kama? Ratiro ni en niya, jok ma ringre gi biro bedo ni gin joheragi, ka koro gimanyo ratiro, gibiro dhi e doho to gibiro donjo ne piny owacho. Ne ogai mar polis to koda Attorney General to kod jalno mochung' ne tero weche e doho miluongo ni Director of Public Prosecutions. Koro jogo emidhi idonjo negi to kes koro dhi mbele. Kidwa donjo ne piny owacho to idonjo ne Attorney General. Kasto koro ibire jogie. Kisungu moro nitie ga ni doctrine of command. Koro inyalo luongo ogai mar polis gi nyinge. Ogai mar polis mane nitie no to gi mantie. Koro inyalo omo aoma Koome. Koome be inyalo duogo aduoga ma koro ter nikech nyocha ochamo osara mowuok e agulu mar jopiny. To ochamo osara to kar mondo orit jopiny to jopiny otho. Nyiso ni osara ni ochame e yo ma koro bende onego kawne okang' odhi e doho ma kane jomoko ohero be koro dhi adhiya ni kara osara mane ochamo oduoki. Nikech onge gima otimo. To bende king'iyo history mar ogai mag polis gi, nyaka nche ne katiba chaki miluongo gigo ni Inspector General, tibiro yudo be ni Koome emobede ndalo machuok moloyo. Odhi e history kaka ng'ama obedo ndalo machuok moloyo e ofis no. Ting'e ni en bende ok nobiro e ofis ayanga. Ok nobiro moro miwacho niya, wuon piny nokele akela ni natudora gi commission ochako ka ibiro ng'iye. Koro commission otimo ne gimiluongo ni approval kosedonjo e ofis. Ting'e ni bende Japheth Koome ne en Nairobi County Police Commander. Sama ne en commander mar police mar Nairobi, ywak bende mar jopiny e tende bende ne rach. Nobila ne tiyo gi tekogi marach ahinya. Ma jo Kenya mang'eny notero ywak margi e wi Japheth Koome ir migawo miluongo ni IPOA. Koro IPOA kang'iyo mos to gin gi oboke moromo ne tero atera find Koome ka DPP ni jalni to weche modonjo kuome ne ok oromo mang'eny. Koro aneno ni ok owuok e ofis piyo nikech nok obiro competitively. So wadwa jopiny onego koro rit ni to obila ogai mar obila madhi donjo manyien en tidhi kele nang'o? Be jopiny dhi yudo thuolo mar goye kogno?